ne joma chiegni gi Prince Indah wuod Nyandare. Nyisi uru niya, fame ok nyiew. To fame kinyiew ne chalo loan migole bank. Ichule gi interest. Uwinja? Kendo interest maduong' mokalo. Anatieko gi kanyo. Gimomiyo nyawacho niya jothum jo chode. Mano adier makende. In wuon kata ng'ama neno gini obed piny to ka obed piny to kawo time ne mare. To penjre niya ong'iyane life mare jothum. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Johangla. Ong'iyane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Inwang'o ka jothum kwaduogo kuom Johangla. Ohangla gin jomong'ere. To kalure kod nonro masetimo. Nyocha awuotho atimo nonro. Ng'ato nyisa iwinjo ka ng'ato nyisi niya, an account na jathum jathum ni dwara. Jathum dwara, jathum fulani dwara, jathum fulani dwara. Kunyocha bedo piny macho niya, ginie nyaka awuogo kuma anyis nyiwa mondo gibed ka ging'eyo niya jothum gin joma chal nade. Mostly Johangla gin jochode. Piwa jochode. Ohangla gi. Kwa chako gi Papati, Prince Indah, Elisha Toto, Musa Jakadala, Freddy Jakadongo, Emma Jalamo. Jogi te jochode. Jogi makadori. Bwana jogi jochode asa whole lakini Elisha Toto to Mario Zidi. Elisha Mario Zidi gango? Elisha Toto Mario Zidi. Bwana Thumbe ne uzidi koso. No, chode mare Elisha Toto ni malo. Ok thumbe mare, chode mare Elisha Toto ni malo. To gimomiyo anyisi kamanero, uchunguzi atuo bwana. Iwacho ni Elisha hit kozi ok wuo ya Elisha ohit korka chode. Ineno. To ng'ama winjo ginie biye gi message moro ang'enu ng'eny DM magu Elisha Toto opong'o kinwa ng'anie bwana nyocha dhi kamoro aromo gi nyiri moko ting' achiel kama nyocha aromo gi nyiri auchiel tapenjo gi niya abedo kodgi to adhi kamo tanyiewo negi kata mana lany mo tapenjo gi niya to kuom Johangla gi okunyisa to Johangla mane ma mineno ka ber. Dunenza ne okwano na mae to oduogo tieko ni iyawa ando wan Elisha Toto olwa DM to kibuok matin inyise niya Elisha Toto mang'echa ni Elisha Toto to in gi evidence bwana evidence yoro niya hai nisaidia namba Elisha Toto oromo nyiri TikTok ka kuma dier makende Elisha Toto romo nyiri. Oromo nyiri gi thum. Gi chode. Elisha Toto bwana Elisha Toto shida ma en go niya en kopo no osemanyo nyako. Onyiso nyako niya o convince nyako modonje box. To bro convince nyako ma donje box. Kose donje box koro an gi nyiri adek. Kosa full nying gi. Ingeni uwe moda koni. Inyalo full no kata mana achiel kata mana ariyo nikech ineno gima timore ne ng'ato nyalo wacho niya no ayudo kiketho nying jathum LTN koro ing'eni kibiro gi kikono evidence manyako ne wacho ne to wanyalo gocho ne kata nyako no to confirm kech wano kwadwa gima ng'ato ango koko niya umari kendo koro chako gi ng'ane LTN loso gi ng'ato content nyirigo gin jok miwuoyo godo kendo iwacho ni in gi evidence. Koro an gi evidence ma kuponia udwaro evidence an gi evidence mag nyiri auchiel. Mag nyiri auchiel. Elisha timna. Elisha severo. Elisha nyocho wuondo niya ne anto asegedo Kitengela an anyalo kawi manyaka nyako noguna sim to penja niya to in kalure kod kaka in ing'ega jothum to Elisha nyocho biro to nyisa niya nan koro amodwa nyuoma atim nang'o tapenje to Elisha ni en odwa nyuomo nyi TikTok te apenje to Elisha dwa nyuomo nyi TikTok to penja to nitie moro ming'eyo ainse nang'egi mang'eny ko an nyocha mi advice niya ko Elisha dwa nyuomi to kara dhi mondo nyuome ting'e niya ok in kendi miwa evidence achiel evidence kech ka onge to kata wan osiepe jothum wadhi chwanyre kodi marach. Okay
nitie nyako manyalo ma nyocha gin go machiegni bapane maybe nyocha osego era bastambo mobole. Nitie nyako oluonge ni Nyamigori, Nyamigori 21 e TikTok. Nyamigori eni mano nyocha recently omia list mar Elisha Toto. Ineno. Kose mia list mar Elisha Toto kaka Elisha Toto. No, Nyamigori 21 omi list kosembe no senjake. Nyocha eko Elisha Toto dwa njake. Ineno. Obwodho kapok onjake. Obwodho kapok onjake to nyisa niya amie advice. Niya to Elisha Toto ma odak mana inbox ne dwa kende. To penja niya to Elisha Toto ma dwa kendani bro bedo na. Ta penje niya iri dwa kende gi jathum. In gadi ni nyadak gi Ohangla. Chieng' ma Nyamigori ne gidhi romogo e gesa. Unyisa niya an Elisha Toto none ben wadhi gi Nyamigori e gesa. To nyisa na an to Elisha Toto ochulo na uba. Tapi to kamochopo kamosechulni e uba ni idwa chulo gimoro kose na pana. Elisha Toto nyiri mang'eny ywak ne. Moro nyocho nyisa niya kika luong nyinge Elisha Toto kanose chwade rubber stamp. To onyise to ma itimri koda nade. Elisha Toto nooro ne guns. Nooro ne guns ma ilawe kamora mora. Makara manyako no sani onge WhatsApp, onge TikTok, onge social media. Nikech Elisha Toto. Ineno. Mano to konwa kora. Kech mano tingeni threaten. Mano ngama dwa negi. Nyako. Tingene jothum to negi nikech an naseneno ka jothum ogo ngane nyakwarwa Indah. Kanyo noting'o wuod Phoebe ne chwalo mach, noting'o Elisha Toto. Nikech an ang'eni ka ng'ato yanyi to ok igoye, imake titere kumoro. To chik mukawi lweti ng'eni nyaka kata nego ng'ato. Samigo ng'ato inyalo nego ng'ato. Koro mano to aketa ka bwana mondo jopiny ong'e nikech ng'eni sama koro ikete awiye no gin gi chance mar dhi nege to onge ng'awo ng'eyo. To kwasewache ka nyako no tho to wang'eyo jok monege. Aparo ni nyako ni be ing'e. Nyako ni en nyako mong'ere to Elisha Toto ng'e nikech Elisha Toto ose push kode. Mano ng'a. Nyako ni iluongo ni Chogo. Akia ni ing'e nyako miluongo ni Chogo. Ing'e nyako miluongo ni Chogo. Chogo achiel mono watiyo go LTN. Chogo achiel miluongo ni en gi nying mo iluongo ni Totofina kata Cynthia. Totofina ni osiepe Elisha. Ta penji donga nyisi niya an afuambo takeyo au iniparo niya mondo mi Chogo nyisa niya Chogo nyisa ni anto Elisha Toto nosetimo na kamae. Sanie kata kimanyo Chogo e TikTok ok bi nene. Ineno. Chogo nitie time mane wadhi romo kode to nyisa niya ni anto life na dhano osebedo ka threaten na jothumbe ok kata mane Elisha Toto kende Ohangla osebedo ka threaten. Ineno. Owacho nyako were gi Elisha Toto tinde life ne ok life ne osebedo ka nitie jok moko mosebedo ka lawe moko be nosechako luonge ni dwa timo ne interview mochako de nyaka ode moto nyaka simbe ging'ere simbe noto kata dieri manoto simbe nonyisa niya anto ano luonga interview moto ng'ato wuonda ka oto simba ma nyiso ni ng'ano ne nigi nia moro emomiyo to simbe ineno to simu to nang'eyo ni Abuja Lamo noluonge. To Abuja Lamo kanoluongo Totofina to Totofina ne dhi e dwe. Koro Abuja Lamo ne dwaro ade gi e dwe ne te. Koro ochuno mondo koro go uwi. Emikaw simu cha edero piny ne dhi tore. Mar Elisha ni to pok awinjo. Kigoch ne Totofina konwa e kamera nikech jogi biro wacho ni magi gik mabedo created. Go simu. Ago ni Gone Totofina simu. Ago Totofina simu. Gone Totofina kune ni wan ka wan e interview. Kone ni wan guma. Sungu eke eja kano achiel kene ma TikTok tar. I'm still alive pod an ka. Nitiere thum moro manyien kama Prince Indogolo. Nyar jaduong'. A notice gik moko ka ma will shock you. Unyalo paro ni atimo mzaha ka nitiere adier gima da wacho nusani ni. Koro ka thum ni chakore uneno ka Prince Indah obede kom moro kanyo to ting'o arungu moro kanyo ma wiye chalo serpent en thuol nyikore mogajwang'. To nyikore mogajwang' dier odno kako gore no uting'o all kinds of symbols mag Illuminati. We kora nyisi Illuminati nigi symbols gi signs. Number 1 iluongo ni eternal circle. Kuma Prince Indah ochung'eno uneno ka en circle. Gini iluongo ni eternal circle. Uwinja? Kasto dier circle no kuma koro Prince Indah ochung'eno nitie gibiluongo ni the eye. Wang' ochalo wang' kama iluongo ni the eye.
mago signs and symbols mag Illuminati. Bas, koro sakono kako gore, dono ka gik moko ochalo wang' chieng', to koro lights moko wuok kama. Koro lights go, mano be symbol mar Illuminati iluonge ni the light. Uwinjo? Koro ask yourself, why did Prince Indah decide to do that video? Why that kind of drawing on the floor? Samoro en okia, samoro ng'ato nyalo sponsor video, to nyisi ni video ni ada ni shute kama, gol pesa, tikia gimitimo. Joluo mang'eny biro biro ka to wacho ni tinde manyo pesa tek, imbe manya, imbe manyi dhi Illuminati, wanaona hii ni mzaha. Ne, ada weu kama, ne nitiere jathum moro, okapano ng'eye, nowero gospel, niluonge ni Papa Dennis. Papa Dennis bene shoot videos mar worth 1 million, 2 million, millionde mang'eny. To ji ne penjore niya, ng'atni ne yudo pesa kanye? Ng'atni noduogo yudi kotho, kasto noduogo wach kanyo niya, ochikore koa suji 3rd floor kata 4th floor mogore piny motho. Ne joma chiegni gi Prince Indah wuonya ndare. Nyisiuru niya, fame ok nyiew. To fame kinyiew, ne chalo loan migole bank. Ichule gi interest. Uwinja? Kendo interest maduong' mokalo. Anatieko gi kanyo. Yes, Nyakwaramogi, kaka pile, wan kaendi, iluongo ni LTN Luo Trending Nation, kaka ineno no, maendi e channel mochung' namba 1 e piny Luo kuom kelo ni weche mawuok mopogore, weche mag adieri, weche mochung' ne promotion, imanyo mana LTN Luo Trending Nation. Anang'ama kelo ni kaka pile, idenda no Umari chieno jamone mbele, chiene meneno, mbele miyoko. Gisani, an giwendo kaendi, midendo ni Engineer Juma the Boy. Mabendi uchunge e kipao mambele e adieri mokalo. Na winje nwatemo wuoyo kode kayo chaendo. Okona ni ene masani uchunge adieri nikech Mr. Kerry adieri osebago. Pascal onge adieri mora. Auka onge adieri kuondogo. Koro wacho ni ene masani koro dong adieri kende to gi LTN. Ya, Pascal zongo akona. Mr. Kede onge. Auka en LTN to gi Engineer Juma the Boy. Kao dakika chiel kapoki subscribe na LTN Luo Trending Nation, subscribe. No, kuonge subscribe. Kao dakika chiel. Subscribe. Wendo maranika. Engineer Juma the Boy. Yes. Kikende na uomos ne peso sedonjo na. Denda lit matin. Ane kawun dendi lit. Kuonge mos jo pay. Okay, ani luonga ni Engineer Juma the Boy. TikTok ani the boy kende. Jumodong the man. The men's, the woman's, man ko lakini kineno the boy ng'anga maduong' kama kiluonga the boy to nyaka chichi nang'o miluonga the boy onego bina luonga the man lakini nitie gimo miluonga ne the boy. Maybe rate mapodi rego go ni malo sana. Iwacho ni mazini rego to pile to kendo mana cham mopogore. Arego mamalo to rego na ni be anayo kakonyo ta an adwa na chungi adier gik ma dhano pando ema adwa na wacho. Naneno ka igolo clip moro kae chaendo. Mane wacho ni Ohangla Chode sana. Kendo ni wacho ni gin dak gisetango ne ji mondegi gimoro machalo kamano. Kikwongi miwa ler mar wach ni kapok wadhibire jok mini wacho ni sani wacho adieri ma fake yine makoro in gi the truth. Ing'eni asebedo piny kang'iyo gik ma dhano temo wacho to adiero tamo ji wacho. Ng'ato ka wuok to wuok gi mare, ng'ato ka wuok to wuok gi mare. Onego bed ni bedo piny mos tikwongi ng'iyo to ang'o midwa wacho to gimi wacho ni be make sense kiki wuono dhano wuoyo ni koro nyocho wach ni indo golo thum maber wapak thum no ini pago gima nosepaki we pago gima nosepaki pak giri meng'e niya kopo ni ng'ato winjo to make sense. Koro gima miyo nya wacho niya jothum jo chode
Mano adier makende. In wuon kata ng'ama neno gini obed piny to ka obed piny to kawo time ne mare. To penjre niya ong'iane life mar jothum. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Johangla, ong'iane life mar jothum gi familia margi. Ineno inwang'o ka jothum kwaduogo kuom Johangla, Ohangla gin jomong'ere, to kalure kod nonro masetimo nyocha awuotho tatimo nonro ng'ato nyisa iwinjo ka ng'ato nyisi niya an account na jathum ni dwara ma jathum dwara jathum fulani dwara kunyocha bedo piny macho niya ginie nyaka awuogo kuma anyis nyiwa mondo gibed ka ging'eyo niya jothum gin joma chal nade. Mostly Johangla gin jochode, piwa jochode. Bwana ing'eni gini mane kamera. Yes, koro ing'eni kiwacho ni Johangla gin jochode to donge ni kamera ing'eni Indah be ni Ohangla bwana. Indah nga donge iwacho Johangla koso Indah ti gore. Indah ing'eni seche moko go bongo seche moko go nini omiyo kata ma papa tibe bagni nyaka papa ti nyocha laure gi Indah donyo gimonyocho golo chien ka papa ti bed mos ibro lal poditin e industry gimo manyochi gocha machacha gicha goloko bed Johangla piwa wego gimono gi ng'ato go ikia gimomiyo Indah go bongo ka tikia gimomiyo Indah golo movie ko in dog chien igo gimo morieyo gon Johangla mondo dhano mielo Ohangla. Kora penji ni jok mago Ohangla gi kwachako gi Papa T, Prince Indah, Elisha Toto, Musa Jakadala, Freddy Jakadongo, Emma Jalamo. Jogi te jochode. Jogi makadori. Bwana jogi jochode asa whole lakini Elisha Toto to Mario Zidi. Elisha Mario Zidi gango? Elisha Toto Mario Zidi. Bwana Thumbe ne Zidi koso. No, chode mare Elisha Toto ni malo. Ok thumbe mare, chode mare Elisha Toto ni malo. To gimomiyo anyisi kamanero, uchunguzi atuo bwana. Iwacho ni Elisha hit kozi ok wuoya. Elisha hit korka chode. Ineno. To ng'ama winjo ginie biye gi message moro ang'enu ng'eny DM magu Elisha Toto opong'o kinwa ng'anie bwana nyocha dhi kamoro aromo gi nyiri moko ing'eni seche moko baji fanyaga awacho ni amanye nyako ni awinje pache ing'ena na jafwambo gi keyo emomiyo ka wane LTN ka ja LT kisebedo ja media to nyaka fwamb tikeyo ko kama nyocha dhi fwambe gi keyo ni odiechieng' achiel kama nyocha romo gi nyira auchiel tapenjo gi niya abedo kodgi to adhi kamota nyiewo negi kata mana lany mo tapenjo gi niya to kuom Johangla gi okunyisa to Johangla mane ma mineno ka kaber Densa ne okwano na mae to oduogo tieko ni iyawa ando wan Elisha Toto olwa e DM to kibuok matin ne inyise niya Elisha Toto mang'echa ni Elisha Toto to in gi evidence bwana evidence yoro niya hai nisaidia namba Elisha Toto oromo nyiri e TikTok ka kuma dier makende Elisha Toto oromo nyiri oromo nyiri gi Thum gi chode Elisha Toto bwana Elisha Toto shida ma en go niya en kopo no osemanyo nyako onyiso nyako niya o convince nyako modonje box to bro convince nyako madonje box kose donje box motimo ne gima no dwaro konindo go gima dwaro tango ogo rubber stamp kose go nyako rubber stamp mar show onindo gi nyako no bwana mane rubber stamp kose go nyako no rubber stamp to diro nyako no kando to do manyise ni tan korige an gi nyiri adek kosa full nying gi ingeni we moda koni inyalo full no kata mana achiel kata mana ariyo nikech ineno gima timore ne ng'ato nyalo wacho ni no ayudo kiketho nying jathum LTN koro ingeni kibiro gi kikono evidence
manyako ni wacho ne to wanyalo gocho ne kata nyako no to confirm kech wano kwadwa gima ng'ato ango kokunia umari kendo koro chako gi ng'ane LTN loso ng'ato gi ng'ato content nyirigo gin jok miwuoyo godo kendo iwacho ni in gi evidence koro an gi evidence ma kuponia udwaro evidence an gi evidence mag nyiri auchiel mag nyiri auchiel Elisha timna Elisha severo Elisha nyocho wuondo niya ne anto asegido kitengela an anyalo kawi manyaka nyako noguna sim to penja niya to in kalure kod kaka in ing'ega jothum to Elisha nyocho biro to nyisa niya nan koro amodwa nyuoma atim nang'o tapinyi to Elisha ni en odwa nyuomo nyi TikTok te apenje to Elisha dwa nyuomo nyi TikTok to penja to nitie moro ming'eyo ainse nang'egi mang'eny ko an nyocha mi advice niya ko Elisha dwa nyuomi to kara dhi mondo nyuome ting'e niya ok in kendi miwa evidence achiel evidence kech ka onge to kata wan osiepe jothum wadhi chwanyre kodi marach okay nitie nyako manyalo ma nyocha gin go machiegni bapane maybe nyocha osego era bus stamp mobole nitie nyako oluonge ni Nyamigori Nyamigori 21 TikTok Nyamigori eni mano nyocha recently omia list mar Elisha Toto ineno kose mia list mar Elisha Toto kaka Elisha Toto no Nyamigori 21 omi list kosembe no senjake nyocha eko Elisha Toto dwa njake ineno obwodho kapok onjake to nyisa niya amie advice niya to Elisha Toto ma odak mana inbox ne dwa kende to penja niya to Elisha Toto ma dwa kendani bro bedo na ta penje niya ini dwa kende gi jathum in gadi ni nyadak gi Ohangla in isenene Ohangla modak gi dhako kopogre gi praise Indah mung'e chiege ni wini Nyamigori ing'e chi jathum moro amora anyisi ni Elisha Toto bro go rubber stamp to wei kanyo kopo ni winjo to winji ko kiwinjo to dhi ne Elisha Toto mondo okendi ing'eni kar Elisha ni wadhi mos kech ne gigoyo nyakwarwa Indah gi ni Kisumu apani ka gineno kamera ne gineno ng'ama wuoyo ja cameraman onego bed ni zoom ne gi engineer kora late seriously ok adwa ng'ama gine but gima mora ni wuoyo gi evidence iwach ni Nyamigori 21 manyaka chieng' ma Nyamigori ne gidhi romogo e gesa unyisa niya an Elisha Toto none ben wadhi gi Nyamigori e gesa to nyisa an to Elisha Toto ochulo na uba tapi to kamochopo kamosechulni e uba ni idwa chulo gimoro kose na pana so an pod wang'iya kode in fact nyako nonyisa niya kara kopo ne en jaraba stamp to an koro adwa nang'a tawe to in jathum ok bi nang'o ibo orni bosa bo twado siandani matindo go ibro yie mane gima nanyise kik inang' jathum Ohangla kik inang' pesa ne tiwe mok imie sablenya mano gima nanyise gima jo Ohangla odechgo sablenya to kinyal limit ja Ohangla ne seche mosebiro momi sablenya tidwa nyise niya ni inie kende tikia ni stage kama gintie no to ang'o moketo gi stage nitie mine man gi pesa nitie nyiri man gi pesa ma kochopi stage kanyero to in seche ma in kor kete ni ne kende dwa limit to isea stage ibiro seche minyise ni isea stage ibiro ni to obentie kama oseng'adne makwa stage kana to bodhi ninde gi ng'ama chiel iriambo to manyisi ni ana nyisi gi ng'ado negi kuma gidhiye ka gisea stage bwana jathum I stage to kodhi ot direct ong'ado kumoro jathum I stage to toke kucho oseng'adne room oterni madam moro konero koro uwa stage to dhi kachacha kiny uwinjo wach ni kiny ununere kiny koro mano to kare gi jochode adier oya stage to dhi kumoro gi nyako mane mamiyo jathum ok nyal bedo gi dhako ineno gionge go Ohangla onge dhako onge mon Ohangla onge mon to an gadien kata mana mung'eyo miluongo ni Wini Nyamigori dwa ni kaka LTN ni kaka osebedo maduong' ni manye uru Wini Nyamigori ineno wakele wapenje niya in kendi chi jo Ohangla mong'ere chi Prince Indah mong'ere pimnwa niya to in kalure gi ja Ohangla ni idag ja Ohangla ni nade timnia Wini gene joka Indah mago fans mag LTN ng'i kamera tipenj Wini okay
Wini kama intie. Penynia Wini ng'eny Ohangla ka. Wini ng'eny. Wini Nyamigori. Uyani makoni. Wacho ni Mama Kamara. Wini Nyamigori. Machenda penjinia. Iluongo Mama Kamara. Mama Kamara Wini Nyamigori. Machi Prince Indah. In kende echi jo Ohangla ma legit mwang'eyo. To wan wang'eyi ni legit kalore kode. Wang'eya kisura gi ki nying ni in Mama Kamara. In Mama Kamara machi Prince Indah. Koro inyalo konyowa gi adier makende nikech wang'e ni jo Thum jo Chode, jo Ohangla jo Chode ok gidagi mon. To inyalo konyowa gi adier ma un kaka un gi Prince Indah. Prince Indah ng'e sani ng'ama nyinge duong'. Koro ok ng'ata kinya chopo bute mondo penje niya to in family ni dago nang'o. But in kopo ni nyanwang'o nafas ko leme ai kik bed ka ni begi ni oleme ai to ivo melea. Ko leme ai BLTN nyis ket jo Thumbe gi level achiel nikech no giseamua gibede level achiel. Nyiswa niya to unu dak kama kata kopo ni jo Ohangla beyo kaka jomoko wacho to nyiswa ni jo Ohangla beyo an nyaka dagi Indah poka winjo wach chodo poka winjo wach mora mantie kopo no ber adier to bi nyiswa to kopo ni linga manero ibotho gi stroke bonegi jo Thum gi nyalo mi heart attack yo miwuoyogo lakini bwana imbe ne beri kama ber yo miwuoyogo mikon Wini ni bro tho gi stroke chalnia igeni Wini chandore to lengo according to in yari wuoyo ka ng'ama Wini ni chandruok moro to kodwa wacho ing'e ni chi president kata president nyongi ga dei ga gotieno to kibi woke ni monde landi kaka mon waneno ka wang' recho rateng bas en kata kopo no goyi tibo wangi magi pima liet then ka chopo odiechieng' tinyisi imi ine minyisi gimitimo nikech ng'acha nigi power koro kaka Indah besa ni en gi power nitie powers moko ma en go koro omiyo kata ma Wini nyalo bedo ni hinyore kachacha to ok obi wuoyo ineno nikech wan to wang'e ja Thum en ja Thum to gan kendo gima tama ing'e nan nyocha winjo ni Wini Nyamigori Mama Kamara chi Indah to pok na neno ka Indah obiro mo introduce Wini kose inise neno public numa eto Mama Kamara machiega atudong ji ong'eyo kata sa birthday o wishiga family ne gik matimorego liend kolo kwala no dhi kachichamo ogemo nyaka min Wini mowuoyo yawa karudwa ni jotem nang'o okete poster inidwa ni ka Indah dwa gocho egesa koro ket ndato gi Wini ng'e kaka pastors temo koso ere kaka yo midwa ni o introduce go chiege gima ng'e niya sate Indah ok go Thum seche duto te ineno to seche mineno kokaw ga okaw patika chieng' moko dhi tich achiel oluongu kumoro o introduce nu chieng' okaw patik nikech Indah to kila siku pile ka pile video nini piche mag Indah trend pile ka pile piche mag Indah trend gi jo TikTok go siepe gi jo Ohangla wetege piche ge trend koro wadwa niya okawe patiku odiechienge moko ariyo adek moko seche ma ofil niya ni mondo miye mama cha oketi mama cha mondo at least dhano ng'e kata ma jok moko masoke gi chien kuchacha mondo ng'e na adier ng'anie mama ng'ani to hero chiege mondo miye kata ma jo Thum wetege be okende nikech jo Ohangla wetege otamre bedo gi mon Tingen en wuon ne monyalo miyo jo Ohangla wetegi bebed gi mon oda gi mon maber konyalo kawo chiege kaka ni mong'ere niya ne en ema nigi dhako Mama Kamara mo bedo e public kata ne en gi kata ma Mombasa gidhie shere margi Mombasa omi dhako dongenia Prince Indah en a public figure iwinjo omi part mar Thum kasto wan gi part mar Evans Ochieng Indah ok nya dhi live koluokore Indah the live kogolo gik moko Indah the live ka korero kwako chiege Indah the live ka korero chiege moro ne pi nyar mara jo nyero rwana ka Indah the live no ng'ama machua mi part moningo bed ni ng'eyo koro wan gi part mar Prince Indah kasto wan gi part mar Evans Ochieng introducing ni en gi chiege gi nyathi
on my side, I think it's enough. Okoningo beneti koro anytime koteru chiege out toge okele mbui. On my side, aneno niya maybe maturity moro lax ngama timo kamano. Nitie jok ma bende public figures to temo, jok machalo kaka Bahati. But Bahati time nikech time no gisefwenyo ni mano content makelo negi. But Indah content ne nie Thum. Bahati content ne nie Thum to gi family life. Kuru ji dhi follow kawuono Bahati ne ni kanye. Kuru ing'eni ng'ato to nyalo tanga chiege gi nyithinde to gi kia ni Bahati to timo content. Yeah. Kuri neno manero emomiyo kata mana ng'ato nyalo kawo advantage ng'ama ungo. Nyalo kawo advantage manyisi niya ng'ani okomi chiege attention. Kuri neno kata ma ng'ato ma ungo e stage ka onyalo pango ginie to kar oluoro odhi rado ni dhako tikia. Nikech wacho ni ng'ani okomi chiege attention. To dhako bende bwana ng'ama dhako dwaro attention. Seche moko imiya attention no to bro wacho niya karang'anie nigi pache moro an obola mondo mi joko ne niya obola mondo mi ng'ato kawe. Dhako dwaro attention, to attention ma dhako mone obed kaka ja Indah en gimone obed ni otimo mondo mi wang'e niya jo Thum nyalo bedo gi mon kendo nyalo bedo gi family. Okawe dhako to dhi to tero out kata mana dichiel dongo terega. Anto pok aneno. Wach niya pok odhiga live kata pok ogo picha kotere. Onge picha mwaseneno. Ineno. Onge picha mwaseneno ka Winnie Nyamigori gi Indah. Onge picha mwaseneno ka gidhi out kata maka nyocha odhi Dubai nyocha en mana kende. Macha no dhi yor tich. Bwana ini ng'ama engineer. Ing'ama engineer samoro donjo wi sailing board iloso waya moro. Samoro twenyo pole. Dede gi chiegi twenyo pole mar kawo ga time. Anyalo kawo time mara kata ka en Saturday tadhi tago picha atero family na out tago picha to kasego picha mondo mi ging'e niya nitie nyaka josim mondo josim ong'e maber niya no okan kenda kata ka gibiro to gibiro ka ging'e ni okan kenda to mamacha be seche ma koro watimo magi to bong'e maber ni ng'acha to opar ing'e ni wacha niya wacha ni ahero an gi mama moro to mae mamani mae mama mae chiega wacha kamano i public nyalo kelo ni heshima moro ma kendo nyalo miyo ji oluor nyaka family mari. Engineer kawuono tapogora kore. Wunyandare osetimo gik miwachogo te koro noningo gine gwara jomodong lakini Wunyandare tiweno oseta. Emomiyo awacho niya wuod Nyandare kende emong'ere nigi dhako. Ineno to ka seche ma en gi dhako no emomiyo anyisi niya in koro LTN nyalo timo uchunguzi mondo ong'e niya to chi Indah no ento dak gi jathum nade Johangla en sawa kose ovumilia. Ineno en emonyalo nyiso adier makende but wanto gimwang'eyo niya Johangla Chode aya kiwe manero gimomiyo anyisi ni Johangla ok Chode ting'eni gini nya wacho kama mondo mi nyiwa masani gin gi dak mana niya no Johangla ok giwerego Johangla ok ngere niya ni miya kata mana nini miya namba ni Johangla ok ngere kongere ni to sechiwo alafu seche mochiwo namba nene inwang' ka odhi to twere kuom Johangla ni kendo twere kuome motwere ta to odwa niya Johangla nyuome gi thuon to Johangla be kosefwenyo niya ni in gi giri moro kopo ni en Johangla ma pod biro upcoming ofwenyo ni in gi giri moro to gino emodwa niya odwa no chamo giri ma en gono kotieko to boli pi pangala. Ineno koro kikikaw nyako mora mofol gi Johangla kiko kaw chunye omi Johangla omi Johangla kata mana siandane kopo ni owinjre niya kopo ni ogombo ni Johangla no otimne omiye kata masablenya giwinjre ke contract. Ineno manyiso niya Johangla en ng'ama okerre en ng'a itimo contract. Johangla en ja contract nikech in seche ma koro iketi ka imako Johangla ni koro in make ni dhako in weyi ot to stage kucha cha to rite gi jomo opogore. Johangla be ok bilandi kacha nikech ong'en kolandi to kolandi obro koso market.
Mana kaka iwinjo nyakwara mogi ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono wan ka iwinjo kaka injinia wacho kacha ni Ohangla gin jochode. Tiwacho ni koro ichode ne koro rate nagi. Koro ng'amolid e chode ka en Elisha Toto. Ineno, Elisha Toto nyiri mang'eny ywak ne. Moro nyocho nyisa niya kika luong nyinge. Elisha Toto kanose chwade rubber stamp, to onyise to ma itimri koda nade. Elisha Toto nooro ne guns, nooro ne guns ma ilawe kamora mora. Makara manyako no sani onge WhatsApp, onge TikTok, onge social media. Nikech Elisha Toto. Ineno. Mano to konwa kora. Kech mano tingeni threaten, mano ng'ama dwa negi. Nyako tingene jothum to negi nikech an naseneno ka jothum ogo ng'ane nyakwarwa Indah. Kanyo noting'o wuod Phoebe ne chwalo mach, noting'o Elisha Toto nikech an ang'eni ka ng'ato yanyi to ok igoye, imake titere kumoro. To chik mukawi lweti ng'eni nyaka kata nego ng'ato. Samigo ng'ato inyalo nego ng'ato. Koro mano to aketa ka bwana mondo jopiny ong'e nikech ng'eni sama koro ikete awiye no gin gi chance mar dhi nege to onge ng'awo ng'eyo. To kwasewache ka nyako no tho to wang'eyo jok monege. Aparo ni nyako ni be ing'e. Nyako ni en nyako mong'ere to Elisha Toto ng'e nikech Elisha Toto ose push kode. Mano ng'a. Nyako ni iluongo ni Chogo. Akia ni ing'e nyako miluongo ni Chogo. Ing'e nyako miluongo ni Chogo. Chogo achiel mono watiyo go LTN. Chogo achiel miluongo ni en gi nying mo iluongo ni Toto Fina kata Cynthia. Toto Fina ne osiepe Elisha. Ta penji donga nyisi niya an afuambo takeyo au iniparo niya mondo mi Chogo nyisa niya Chogo nyisa ni anto Elisha Toto nosetimo na kamae. Sanie kata kimanyo Chogo e TikTok ok ibi nene. Ineno. Chogo nitie time mane wadhi romo kode to nyisa niya ni anto life na dhano osebedo ka threaten na jothumbe okata mane Elisha Toto kende Ohangla osebedo ka threaten. Ineno. Owacho nyako were gi Elisha Toto tinde life ne okoriere. Life ne osebedo ka nitie jok moko mosebedo ka lawe moko be nosechako luonge ni dwa timo ne interview mochako de nyaka ode moto nyaka simbe ging'ere simbe noto kata dieri manoto simbe no nyisa niya anto ano luonga interview moto ng'ato wuonda ka oto simba ma nyiso ni ng'ano ne nigi nia moro emomiyo to simbe. Ineno. To simu to nang'eyo ni Abuja Lamo noluonge. To Abuja Lamo kanoluongo Toto Fina to Toto Fina ne dhi e dwe. Koro Abuja Lamo ne dwaro ade gi e dwe ne te. Koro ochuno mondo koro go uwi. Emikawo simu cha edero piny ne dhi tore. Mar Elisha ni to pok awinjo. Kigoch ne Toto Fina konwa e kamera nikech jogi biro wacho ni magi gik mabedo created. Go simu. Ago ni Gone Toto Fina simu. Ago Toto Fina simu. Gone Toto Fina kune ni wan ka. Wan e interview. Kone ni wan gumari. Go bwana go simu. Wamanyi mang Ohangla wacho ni wamanye Toto Fina iluonge ni Cynthia. Gochne nyakwara mogi. Wadwa ni wagochne Cynthia nikech wawinjo ni ngimane nie kinda kuru ga sumbi nyaka nyocho were gi Elisha Toto. Ane kori kiko namba kia. Iko rakasane arakia. Kori kiko nakasane. Koro ng'ata man kanyo. Wabeduru joma becho nikech ng'ata manyo life. Sama isetugo kata isetugo gi mano Ohangla. En Ohangla. Abuja Lamo Kendo Ohangla. Same Ohangla mowuoyo jo Chode. Notere gine, notere rumbe moko man opposite be center ne. Kanyo. Ema notere. Ema simbe cha notoe. Teme ane mondo me owachnwa e kamera. Ikone ni wan e interview. Mondo kik oleng nikech kopo ne olengo to koro oketo e kinda kuru gasumbi dhi wach ni gini en miriambo. Namba moro no ne ok donjo acha. Podi manye kanyo no endo ok adwa na ng'ad kamera ang'niyo gini no tim rehearsals moko sama no ng'ad kamera. Adwa ni kamera odhi kanyo sama pod wamanyo simu. But ikwero jok madonjo Ohangla upcoming
jok ma otelo gi te koro nosekethe, but wan kaka upcoming wanyalo lose. Wadonje ajawa kwang'eni wadwako thum, obede thum moro maler, thum moro minyal paki. Winjo, okonyiso ni kine jathum to nyaki chodi. No, inyalo goga thum. And then ingeni gini be samoro biro gi useleb, joma ng'eny dwari. But that is why we call ourselves, you are the CEO of your life. Okonyiso ni joma dwari gote, nyake nendo godo. Ntie joma dwari, ntie joma ine medwaro. Koro, jothum tafadhali. Iyudo ka nitie nyaka jathum moen obedo sponsored gi jomoko, pesa momiye gi mon gi ochako pogo ne nyiri moko mondo me onind godo. Waketho ajawa. Mana wacho ka an ka kenda onge lawyer, Yesu e lawyer, tawacho ni waketho ajawa. Maendi pod en LTN Luo Trending Nation, watemo ka wanyalo reach namba achiel mokwongo namba ne achiel donji moro ni machiel mari busy line busy. We ngat man kanyo man gi namba Cynthia gochne ne bwana kata in gochne mondo mi okonwa gini e kamera, okwadwa gimang'e wacho ne kori neno gimomiyo awuok ayanga mondo mi at least kori wacho ni Cynthia owuok e gine e TikTok, owuok e social media nikech Ohangla Elisha Toto kod ero koro manyoche manyocho to Abuja Lamo mano nyocho ento kendo nyocha pok otajona an unyisa ni tie Ohangla moro to simbe to bang' to simbe no onyisa ni eni maisha ne ok ber manya kunyisa niya nyocha owuok oko e gate to winjo ka jomoko wacho niya mae donge Cynthia emomiyo nyocha wacho niya awuogi ayanga jothumbe gi osebedo ka ketho nyiwa ineno iwacho ni Cynthia owuok e social media owuok kendo owuok onge TikTok onge WhatsApp sim inyalo nwang'e mana koponia kinyise niya kinamanyi koko nya yaw sim kata mineno line busy mano o divert ndiye ko divert calls nikech ji osebedo ka manye nikech ji adi jariyo era Abuja Lami wacho no kod Elisha Toto mano an wuon osepimona mano kiwe jok manyocha sepimo ni joma nyocha semanyo kanyisa niya Elisha Toto obaro gi nas ngene sane ne wacho ni nge jok molo abiriyo ngene semiyo ji areyo manyiso ni koro gini en fact gini nitie okadwa donje mang'eny to koponi gidwanwa donje mang'eny kike donje mang'eny lakini koponi ka gikelo action moro wabro kelo liga andi makoni ma iluongo ni LTN wande miende makama mana mar loko kido to kopo ni gimbe koro gi ngufu gi kaka nineno gi dhigi go ng'acha Kisumo cha ni koro gidonjore gi LTN to koro to kelno details te gi screenshot gi wabro kelo ingen jothum gin giparo ni Johangla gi aparo ga joma rito Johangla ok gin police ineno gin goons ineno tapenj police ok nya rito Johangla ineno men is in blacks kama ka gin goons ineno koro iwacho ni bonsa mag Johangla ka gin goons maka goons by the way emomino ankase koponia nyako moro giserado nyako moro to nyako ni otemo ji defend otemo kelo wiye tipo nyise niya ni in wabro lal kod kendi isiem menia in wabo lal gi ngimani to within kimie time iduonga ka jok mabo biro manyo nyako no kata jok madwa biro manyi gin jok moko ma jonjore gin jok ma jonjore o gin police ien koponi ng'ato inwang' ka ng'ato kosoni ama ng'ato timoni marach ka wuogi many police kisemanyo police many go ng'ano odhi otere e cell kosetere e cell to okel evidence ulu chik ineno but gino to dwa timore marach an ing'ena react piyo and asebedo Ohangla kaendi tie jok mang'eny mosego kata Kagundo Road tiyudo ni go gi jothum iwinjo like ni ng'ane mineno gono dong no yanyo ng'ane e Facebook
iwinjo iyudo ng'ane tok duoki ng'ane kiduoko to kiani ibiro lal kodi kia ng'ane notimore gimoro machalo kamano and mae era mwawacho niya wan kaka jok madongo wan kaka the young generation mabiro this thing should not be there jathum ok jadhao ing'ama jathum ok jadhao koro kijathum to ok jadhao oningo bed ni in go thum ng'ato kopono donjo ne nyama koro sasore wan gi chik moningo bed ne lowo iwinjo mano kare biro kele gimoro ne Ohangla tiyo gi bonsas mag-gi kuom pando gik maricho magen to ka biro ing'eni chode achiel ema miyo Ohangla tiyo gi guns mar goji awinjo ni jogo be maketo nyiri e gari to joge maketo nyiri e gari wacha dieri joge maketo nyiri e gari joge ma dipot nyiri go to jogo ema kata mana jathum ing'ene nowacho niya nadwa nyako cha dhi kel na nyako cha to guns ka imioro to dhi keloni nyako cha koro Ohangla kopon gidwan gibed jomoriere gilu chik to giti gi yo maber ineno an gadien koponi Ohangla nyalo kendo mabede gi dhako ma dhano ng'enia Ohangla nigi dhako chiege luongo fulani family ne family ne endelea seche ma family ne endelea ing'enia ok obi wuondo nyiri machielo gi ok obi nwang'ore e tibe njore moko masani magipango go but Ohangla yudo ka nitie jomoko man gi family to kano koro ing'ene modong' gi to koro jump on but en gi family ne en gi nyithinde en gi gimoro amora dhi mbele to man gi family ne karamo kopone in gi family ni to weri gi wuondo nyiwa ineno an gi ma kodonjo na malit niya gin gidak niya giti gi nyiwa ka tishu giti kod gi ka tishu nyiwa be luwo gi kalwang'ni podi ma kanyo pok wachope nyiwa go be nyaka wang' wasiem ineno Ohangla giti gi nyiwa ka tishu ka gisetigo ka tishu to gibolo to kitemo wuoyo to nioro ni guns ineno an gadien kata koponi ichung' ni koro idwa penjo niya ng'ata awach ni yao live tiwacho niya ng'ata ma Ohangla oseoro ni message kata osekwa namba ibo nwang' ka ji almost 80% bro nyisi ni ando Ohangla ni nyocha dwara Ohangla ni nyocha dwara Ohangla ni nyocha dwara ineno koro kwaduogo kuom nyiwa seche modwa dhi ir Ohangla kochakre kawuono ng'euru niya Ohangla jochode ineno kopo ni feel ni dwa bedo gi Ohangla bedru ki contract winjre ki contract love onge en Miami Ohangla kia hero ng'ato ineno gin gi kia hera no gi kia to magiwero ka macha giwero nu mondo mi gimany go apan gimanyo maka content gi viewers mondo mi ingen seche mowerno kor kai bende ibro neno niya nyako be wacho ni an ng'anie amanya ne ng'an nyaka be ne ok ang'en to nyire dhi kuom Ohangla ka ging'en ni Ohangla nigi gimo ok Ohangla duto te man gi pesa Ohangla te ok nigi pesa man gi pesa Ohangla man gi pesa ikwana ko nyiwa be koponi udhi kuom Ohangla kuparo Ohangla nigi pesa another reason momiyo nyiri be dhi kuom Ohangla jomoko dhiga nikech nying like nitie jok mohero celebrity makoro kata irumo kumari kama to ji adek ong'eyo mari iyudo ka gin gi setho and then sama wawuoyo iwacho ni wacha gwano tichang'o ogwang' nitiere jok moko ma bende Ohangla gi ma nyiri be mia pressure like mi napenda ngoma zako nafanya challenge yako au kuona ile video ya jana gimo chalo kamano manyiso ni ene mosoke ge thuon to kose soka ge thuon to embo timo ne kaka nyocho dwaro in kibiro manyiso ni nitie gimidwa no timni kose timni otieki tiduogi ko blame Ohangla ni utiyo koda to weya gini ka chakore oningo chakne first ere kumunurome ere kaka ng'ato nochakore nikech ng'ate matiyo gi pesa ne mondo many jathum mondo many Elisha Toto mondo many Abuja Lamo mondo many Papati mondo many Elvis Kadori iwinjo to kose manyo Elvis Kadori to yudo ka Elvis Kadori be ne nigi joge ne kech Elvis Kadori ne onge kodie plan otemo manu fix night mene dwaro no ma on my side I feel no ningo be nego ne Elvis Kadori asante erokamano for the service I never prepared you but you've done it thank you so much in kuri liere
ni mondo ng'ani otim ni pile to nitie ng'ama otimonega. Emomiyo kwaduogo kuom joma nyiri. Nyiri go be soke ok ni kiduogo, gin be sok gi asoka gin ka. Kendo kiyudo ng'ama oliero kuom Ohangla mit Ohangla omiye bath wiye moro matin. Ochai ka guok. Wuogi mon madwaro Ohangla go. Koro kuom nyiri mamanyo Ohangla. Moko be mon wuo kode. Ibed nyako mamanyo Ohangla, ibed dhako mamanyo Ohangla. Kapok idhi kuom Ohangla, ng'en Ohangla en ng'ama nade. Ineno. Kopo niya emomiyo nyisogi niya, gidhi gi contract. Nitie joma jiskia joma gombo Ohangla go nikech nying, either ionge content, idwa niya itigi nini gi nying mar Ohangla cha inwang content, mondo inwang nying. Ingen Ohangla en seche midhi ti kode cha ingene obo mor kivyake tibe mor kivyako. Kopo ni sedhi ma ng'ato ka ng'ato winjo maber, kik ikelnwa wach moro niya mimi nilifanyiwa wano timnwa kama Kopo niya utieko contract orumo, to were urgo kaka ne uchako uwere urgo to wach mo niya kosetimni kamanero in moko kuom Ohangla, tema Ohangla be nowacho niya to in mimoko kuomane to an nyocha nwang' ka be an gi ng'ato, donge ma Ohangla be bro timo niya bo kawo guns to oroni. Koro jok mamoko kuom Ohangla, nyiri mamoko kuom Ohangla, mon mamoko kuom Ohangla, Ohangla gin busy etimang'o tiji Ohangla, o gin busy gi hera, hera Ohangla onge go totally. Mano gima dier maonge kuom jothum onge hera ma musiko, ko in kopo ni manyo Ohangla manye at your own risk, to seche mimanyo Ohangla inwang' ka ng'ato nyako moro manyo Ohangla kawuono kiny gi ogogo picha koro dwa kelo en kimanye en ng'en koro neno ka en ng'ama duong' sana, en koneno ka en content creator, en koro en celeb, ko kinyise ng'ato ochai odwa chai bang' 1 month, ka Ohangla bola piny punglu, kamo bro dhie onge, ko ube nyiwa mumanyo Ohangla ube nyakulok pachu, manye kata mana kopo ni gombo kata ma ng'ato, ana nyalo migi advice kopo ni gigombo kata ma ng'ato gimanye kata ma jakwath moro dala, kata kopo ni nigi Ohangla manye jakwath moro dala, yani kar manyo Ohangla timany jakwath. Kar manyo Ohangla odhi omany jakwath moro dala obedgo bro miye hera. Ana kono genia kokoni ni paro mathin manotayany, but a moment miwinjo ka in gi feeling gi Ohangla, miwinjo ko kinyal chiemo kapok inene, then mano sign mar paro mathin. Ok anya wacho ni pachi thin kech mano tayany, but nitie gik moko minyalo timo miduogo wacho na tuo kaka sani awuoyo mos, kata ka ng'ato kokona na tuo to en sign ma kata ng'ato nyalo penjo ni mari tuo, iwinjo. Koro paro mathin nigi signs and symptoms. 1, en kiwinjo ka in gi love mar Ohangla ma ok inyal kata mana nindo kapok iwuoyo kode, then pachi thin, mana seketo negi kanyo. To imbe koro we aduoga penjie, kiwacho ni Ohangla ok nyal ero ng'ato, aneno ka Nyamigori oherore gi papati, iwacho macho kera? Nyamigori gi papati koso en rumash. Anyalo konyo nyakono, en Nyamigori no osiepna, anyalo miye advice mathin, ineno Nyamigori pod hike thin, ineno to pod hike thin omaka papati maber gi los ngima, hike thin. Taparo niya kopo ni ing'at moma podi awacho niya kopo ni e ground ka podi tin e ground, we piem gi joma noseloso ground, Nyamigori kwa nyalo wuoye wachne, ana nyalo mi advice, ochak chon, kama Nyamigori nyalo dhie gi papati onge, to kama papati nyalo dhie gi Nyamigori onge. To kopo niya nigi neno nigi nyalo sudo mbele, to maybe inyanwang' ka Nyamigori nigi gimoro mathin, pod papati nang'o, ineno. Gimathin oyudo kur. Gimathin. You never know ikia sani, sani ng'e Nyamigori celeb maduong' sana.
celeb kata ma king'iyo platform ne Nyamigori en celeb maduma kata koyawo live sanie to kata ma ji 1000 nyalo chope manyiso ne en celeb maduong'. Ang'o kelo celebrity? Celebrity ok anya wacho ni Papati emomiye celebrity lakini ibe idwanona sana. No, ing'eya nitie gimoro behind the scene. Kora penji mondo confirm ka en gima ji wachono. Ang'o kelo the celebrity? Okay, kalure kode esi ni anda fuamo gi keyo. Koro kalure kode nonro maji manti ing'eni kanyo to ing'eni onge kanyo. Ing'eni gima onge gadier ok inyalo wacho. Inyalo wacho gimiwinjo ka ji wacho. Kone miwinjo. An kalure kode kaka ji wacho. Ji wacho niya, ni Nyamigori nyocha manyo Papati mondo Papati oinwae obedi celeb. Ineno. Mane kaka ji wacho. Nyocha omanyo Papati, nyocha otwere kuom Papati mondo obedi celeb. Aligere. Tik bro mamit. Manyo no berber. Kar twere no. Iwacho ni kar twere no. Kar twere. Mano eka kadhe, ma aparo niya. Ing'eni onge tiende, Nyamigori onge tiende ano kabipandi. Jok mineno luorigo, ok gibinyisi adier lakini etoki mago yieyo. Oyieyo ing'eni kaito kudhi. Oyeyo kaito kudhi. Koro anto abro nyisi adier mondo ing'e ni jo mineno luorigo te jaka jok maidhe platform seche miyawo live. Jogo gini gichoko udako. Gini magi choko udako to gikelo. To wan kwasenwang'o udako wan to wabro nyisi makata kopo ni neno nwa ni mwarach, to at least wan wanyisi adier ibed king'e ni ng'ama oluori chalo nade. Ineno. To jomoluorigo emonyisowa niya ni Nyamigori before to mare nyamingi. Nyocha otwere kuome Papati komanyo go viewers mondo onwang' followers. Ineno. Aya, giduogo giwacho niya mar Papati nyocha otamore nikech nwang' ka eni ma nyocha ofuatilia eni ma nyocha omoko kuom Papati. Koro iye ka kendo gichako giduogo giloko niya ni neno Nyamigori nyaka nyamingi nyaka nyaronagi tho. Ineno. Nochako duogo were gi Papati koduogo manyo followers kodi to manyamingi. Ineno. Mano nonro magine magiwacho bang'e ka gisewuok e live gino. Bang'e ka gisewuok e live gino to mane gik magiduogo giwacho. Nikech an kata mana Nyamigori an ang'iya pasona asenene do asenene kata en owuon okia face to face bas anta asenene kalure kodia anafuambo takeyo ting'e seche mafuambo takeyo an kata kabiro ir sikoto kadwa ng'iyo gimoiri ok ibing'eyo ibonena makase wacho koro anta ng'e kama an wasenenore kode ento pok onena kama ka maybe osenena to maybe nonena ken kama koro wacho ni mano koro nying Nyamigori osedhi to dhi gi followers mineno ko sani opong' jo mineno opong'igo mage gima duoga wacho ni ochoko moko ka Papati moko choko mag liel mane kaka mane nonro madhi mbele niya ni ochoko moko okuongo choko moko ka Papati ochako duogo choko moko bang' e liel ka ineno koro aparo niya ni kata Papati bende bang'e no ing'en Papati bang'e no Papati oduogo ohero Nyamigori gimoro wige moko oduogo ohero Nyamigori koro ok ang'e niya noneno ka maybe noneno ka Nyamigori nigi gimoro mathin ochako duogo gidhi nyaka Kisumu gimoro mathin mana bang' liel bang' liel Papati oduogo twere kuom Nyamigori koro ng'eni kendo gigo duogo vice versa mokwongo Papati ne lengo Nyamigori Mar ariyo Papati koro duogo twere kuom Nyamigori ineno ting'e twere kuom Nyamigori maybe noparo nitie gimoro ma Nyamigori nigo bang' liel to bang'e no an gadier kendo kanyo nyocha wachakwanwa awiye inyisowa niya jogo ok ni e good terms ineno Papati gi Nyamigori ineno ok gini achiel
Mano kendo mana same joge go followers go ema miwa story. One thing no kopo no awinjo gimo marach kuomi kata ino mari kopo no awinjo gimo marach kuomi kata abiro tanyisi kata mana Cynthia no mane nyocha wagogo mbaka munyisa niya anto mae mate emota madonjo nini emota madonjo nini online emota mabedo WhatsApp donga nyisi. Inano Cynthia no gimomiyo koro ineno kaneno ka gima adier nitie gimewacho kech maning'e ni ng'amwa tiyo godo. I've been trying to reach her to samoro kiyude to en ng'ama ng'ich tu iyudo koni Maria biro koni so osedhiera apa ni nong'e maber ni Elisha osiepna koro onge kaka onyalo kona such a thing but we are very sorry kopo ni mane gima nyamiye ng'eno omiyore rusa kende iluongo ni leave mano dango wachna nikech okobed approved gi company mire manyison kata masani okonini okobi okni okwan kod achiel un kod achiel lakini okobi e meetings chaki gochine kendo koro koponi neno no okonenre in nyocha pok onyise gimomiyo okonenre okonenre nikech nitie guns moko ma threaten to guns gi gin mag Ohangla Elisha Toto ginani Elisha Toto kod Abuja Lamo mago jogo kende threat kuom Cynthia ineno ji ariyogo mano tutimo marach yawa to okunyal keto ni ng'ato okunyal kunjo ni ng'ato ngima nun koro uketo ni man Nairobi ni ok mare Nairobi ni en mar ng'ata ineno okinyal bedo kani in koro idwa keto ni ng'ato matek ma kata kaka ng'ato wuoth many kata ma kako nyalo endelea gi maisha mare onge to ginto gi gothum bed ni gini timre kata ma jo citizen ni sewinje ni jo citizen moro okama ma jo citizen moro omakama ing'eni seche adier ni ema dhano dwania onego ben dhano wacho adier to kopo ni ing'e ni timo gima rach tim gima rach to kik itim gima rach e sama rach tim gima ber e sama ber jogi timo gima rach e sama rach then giduogo gi joma richo mane miyo ka chopa time makoro gidwa ni gitimang'o kopo no umana to gidwa ni koro gin gi yie kata mana negi gi lal gi ngimani to gidwa lal gi ngimani kech koro gineno niya seche ma wang'i wacho niya ni ng'ani otimo ma to koro rach negi. Cynthia Chogo kumoro moro ma intie Toto fena wuog oko mondi wuo jogi kaka imedo lale kaka gimedo finyi wan wuo magada chiemoro ng'ato dewa to wawuoyo video gi ne dong karapar ni jama mawuoyo ni nonegni kech adieri the other time nadhi e jela nikech nakono kewo makawile adieri iwinjo ma pengle bochako duogonwa adieri ni bwana an weuru keta ni ng'ena daka odano kadaka od dhako kendo adieri no puro biro wache nyaka ti nikech wacho ni forgive them we forgive but we cannot forget aweyo ni nomaka but ok nya wiye ok nya wil go ni nomaka iwinjo koro mano tang'eyo gima watimo waketuru ler e thum kopo ni thum osetami goyo we yoko nyiri we yoko ji go thum goe maler koserumo dogi dhi dala kaka sani osoko nigi investments mage timo an pok na winjo ni onyi iluongo na onyi papa jay ne mago jok moko ma clean ma nying gi good example nying gi ler onyi papati onyi papa jay en ng'ama selemo onyi papa jay ne nyaka gi chiege gi nyithindo maber kabisa kadonjo inego na gweno mbeta kacha cha dala yo obet kama to chamo breeze mano jathum sani be wanga no dhi okawe oketi office ma Homa Bay by the way ka kelo talent search Homa Bay onyi papa jay undosinwa gimoro from the office magi gi e jok mwadwaro ok wadwa ng'ama kosewuok e thum to ok nyaka tating'o wiye mondo mos ji kaluwore gi time manyocho timo iwinjo nikech we have a life after this Ohangla en ng'ama wiye udinore nade moko nya neno ni ati wan gi life after this they should know kata japuonj kipuonjo te retire you have to accept to kaka nyochi tiyo gi jonyuol ema dhi miyo respect chadong kumi ni mwalimu iwinjo nitie jomoko ma retire to school pod chako kawo mapuonj PTA for several years nango kaluwore kaka ng'ani nyocha handle nyithindo kaluwore kaka
kata mana daktari inyalo bedo ni retire from the government to kiyawo chemistry ni moro kama kar jipongi kaluwore gi services magi Ohangla ang'amo ni loso life after this iwuoge be maler dong'ine kaka ji ohero ng'ane Uhuru Kenyatta prezo nikech nini en kod legacy ineno notimo gi maber ni jopiny ji be ne celebrate Moi to an gi matamania Omari king'iyo jok moko man gi tabia mag njore gi gin jothum moko mabe gin unknown ineno manyiso ni gisetemo gi yo maler koro giteme gi yore moko molil ng'ato kata masanie kwang'iyo industry ni Odongo Swag nigi nying maduong' mabe iwacho ni Odongo Swag e number 2 to Indah number 1 ineno kake wacho to in kata to soon Odongo dhi bedo number 1 kalure kod ing'eni Indah ento osechako bagni kidogo soon Odongo dhi take over dhi bedo number 1 ineno koro kie seche gi kaka iwacho ni Odongo en number 1 Odongo number 2 Indah number 1 Odongo nisewinje kama Odongo threaten ng'ato Odongo iwuoye nyinge kendo inyise en kopo ni iwuoye nyinge mowinjo ni ginie otimre kama otieko gi ling ineno to Odongo onge mafund moro amora mosenwang'e Odongo pok iwinjo nyinge no Odongo de ng'ato Odongo pok iwinjo no Odongo oro guns modhi monyong'o ng'ato same to Indah en koken kamwa pogre gi Indah en manadi achiel Indah en fans ge emuwuondo ineno fans ge muwuondo lakini timbe maricho Indah onge timbe maricho Indah wonyandare onge go timbe maricho nani Odongo Swag onge go timbe maricho ema jalamo onge go ineno jothumbe madongo kata moweyo legacy machalo osogo winyo Onyi Papa J wan gi Tony Nyadundo ineno jokainaw nini margi ber ler clean gin clean to un tie jok moko ka ema gin kuka gibiro gisetemo akian gitemo piem gi jogie to ka ginwang' ka jogi overpower gi ko gidwa ni gikete mafundo onge kama nyalo tere ng'ato ineno ibiro tiba tiba gigi to mwishoe tiduogi lwar mana piny ineno koro ging'iane nini characters mag Odongo gi seche gi Odongo Indah gi ema jalamo ineno ging'iane to jogie background margi en iwacha ng'we background margi iwuoyo nini afadhali wuo kata mana kuomi niya ni donje Illuminati ami manjo Illuminati go idonje molo ni in kori dwa biro tiyo kod nyi social media bang'e kutieko to ichaki uthreaten gi jomoko udwa nyaka nego ok wang'enu udwa nego gi mondo mi ulos kodgi mwandu ok wang'enu koro utimo kamae nang'o mondo gimany go hit mondo gimany go hit po gileronwa gimomiyo gitimo manero ineno koro nyaka gitim ang'o nyaka gilok pachgi ineno kanyo tieko kanyo kono mar nani chapo ka watieko mare Nyamigori cha onego benu watieko ne maler en jomol Nyamigori jomoluori mago gino yieyo jogo ema kelonwa news jomaluori go ging'e kaka idak Kisumu gi gik moko duto temisetimo Kisumu gi kaka itimogi koro in wanyalo mi advice ineno an ing'e ni Nyamigori nokuo koda nikech nyako mono biro iluongo ni Atieno European nowacho ni en ok onyal laro papa ti kode mana ne gimaka makata ma nyaro nage tho ano giwuok koda no giwuok koda ni akelo gi LTN bwana nokona imanyo views gi nyengwa momiyo kiani bire birthday gi jeans gi kiani subsuta mana nokona makawuono kiwuoyo kama owada wuoni kon Nyamigori lakini nyaka gibed to mos by the way Nyamigori nyalo manyi ineno don kata liel no panjo na marach liel kano nena ka to dok kocha ko biro kone to dok kone ti ambi ngegi mamora ansa mo ke dwara no atimo gi uno kela ta dok nikech no kadhi kwa transport madogot ko ngegi mo bio nyagi mo nyako manyi sani ngeni ya jok mawuonde go
umo wang'e knen ineno emiyo sani an anyise niya an aonge kode gi chuki LTN ema nyisi adier to ka ebe manyalo nwang'e nafas mar nyisi adier gi joge ma wuondego to jok makoro kodwagi mage mabiro duogo konye bang'e ineno to kuom sani kalore gi weche mosewachore ineno ni kinde gi papati dhano osewuoyo mang'eny to nego bolok pache papati kamodhiego onge ineno papati kopo ni nitie gima nyocha manyo kuom papati owegi kanyero to ka papati nyocha manyo gimoro kuome papati bende owegi kanyo papati onyis nyamigori ni into chak chon imany life ni kaka bro bedo obende onyis papati ni chak chon imany life ni kaka bro bedo papati maybe seche moko unyalo wuonde nikech pod dawo pok ochako donjo ineno to design maneno kata magi science moko matia neno kochiwo ka kada obro chaka donjo gi design moko mane ka nitie sign moko manyocha neno moko matimre kama machalo tung dhiang kama ineno mago manyiso ni science go manyiso ni mage ma paro njo thum tiyo go gikelo pesa ineno mage an gi pacha wuon science moko manyocha neno science moko kuom papati mok ber moko man wuon ok berna wabiro kanyo nyakora moge koro en otim niya ochak chon omany life ne pod otin obe chiemo wache nan gi family molo manyo celeb celeb no kama bro tere onge poden mana LTN iluongo ni the truth matter himself emomako microphone ne Omari Nash wan wabiro wacha ibiro bwogwa ibiro gowa ibiro nega tadieri to kwadwa weyo nimar polo to nyaka dhi macham ngima wang'e ni polo nitie polo nyaka dhi mwacham ngima to LTN be obiro mondo pog ji to mondo mi osiem jok matimo maricho to lokre kiwinjo ka wacho gimoro tiwinje koko donjo ni maber pod wan gi LTN inyalo biro mondo ikete maber kako ningo bed no bet to kik ng'ato nene watalo nyinge ni koro nitie kata ka kwa yuare kode kumoromoro o kwa yuare gi ng'ata kendo we hope for the better ni koponi ati nyalo change to we proceed with the friendship osiepni madieri en osiepni makuni ya Omari itimo kama kitimo marach to nyise niya itimo marach to koneno kantie osiepni maber koponi Omari iwinjo ng'ato ka wuoyo toka ineno to osiepni kiwinjo ka ng'ato wuoyo toka marach ibo nyisa ni bwana nitie jok moko ma wuoyo toki kacha marach to lokri mae gi mae kapok otimano kapod gini ok otimre ka molo niya an abro abedo yawa kodi dhi kodi to ka gik ne ibono anke ni idwang'o shida ti an ang'eyo gini koka duoga apenja niya to ne daka nyisi to then abro nyisi ni bwana gini to nasewinjo to naluor nyisi ineno emomiyo kwanwang'o nafas ma nyisou LTN ka kikune marach wan wanyiso gima timore to jok matimo maricho be wanyiso mondo mi gine kaka gilokore ineno to wami nyaka yo mone be ni luwo kopo ni neno ni nyalo luwo sawa kopo ni neno ok nyalo luwo be sawa piny sane rach ineno joma kendo be onge jothomge watieko patu but koro ng'ama nyako boningo ng'e condition mar jathum kech mondo mi ng'ato yeyano nyalo nindo ga nyango to nind ga dhiambo to nind gi lusi to tiek ga tieno to Cynthia bodwaro to ng'ane Naomi be en go kone mano nyiso ni samoro embe no seng'e kaka en koro okawacho ni ati jogi tuo but awacho ni mondo mi ng'ato yeni en odwa chweto helu kaka ng'ato nokuna ni ati chieng' mokwongo to nwatimo gi raboyunga but kuru chieng' mar ariyo redo na magolo dungana ng'ato wacho ni nola noketo to nego taya kuri ngeni ana realize mana moment ma o release no don't ever do that one to kendi ipuonjo wa kata mana gi jok mochung' ne HIV and AIDS okober ni infect ng'ato king'e ni bwana ng'ane to kora infect gimi wacho no aparo ntie jok moko ma kopo ni giwinjo ginero
to gikaw gino serious. Nitie jok moko mayuak. Ineno, nitie jok moko mayuak ni wach infection no. Kendo gisego sim ka giyuak. Ineno. Wan wabiro kelo gi live. Johangla ikre uru ni sani kuchak walo gi nyiri. Wabiro kelo gi ga live ka. Nikech wan wasetemo to onge bebura mibiro yude Johangla iwuok kode. Gin gichokore ka ng'ato tho. Mane yudo Johangla. Ting'eni ka ng'ato tho kinyake. Emomiyo Nairo Kofi Makadori nowacho mare lielo tieko. Kech onge kumibiro yudo gie. Onge kumibiro yudo ni Johangla biuru wapuonjre. En liel. To liel no be ilaro mana sa. An adwa nindo. An ok achaki. An agire ka ji opong'. Koro onge sama inyalo yude Johangla. Koro LTN ka to wabiro tiyogo mar wuoyo gi Johangla. Wadhi next topic. Illuminati. Illuminati kae kwadonje mathin. Ntie jothum moko kae. Gimoro ne Pascal owacho kene ni senene inyalo manyo na Pascal kanyo mondo ikwong winje gimono wacho no matin. Gima Pascal owacho kae. Ing'eni chiencha kane awuoye wach movie cha. Apan wach movie cha kana awuoye ne ku understand na ng'omiyo gimomiyo awuoye wach movie. Ne wach pete otamba. Na wacho wach pete, wach movie, ineno wach otamba gi kwa manya ne iluongo Many Pascal Sungu. Mabi jafwambo moro gi keyo be gocho na kae. En wang warom kode bang'e. Many Pascal Sungu. Jofwambo gi chalno eri sara kech mana Juang Junior. Mana Juang Junior mamanya no. Obe. Embe no wacho ni igo ne simu. Obe ni igo ne simu to nyise niya nen kiko bed gi luoro. Wan mokwongo wan ye DCI. Nigo ne simu gi gosiep ng'ane osiepo kod Jarapogo. Ema nego ne simu. Ne bwana Gulgiro kia wabro negi. Manyane Pascal Sungu. Pascal Maedunge. Gimoro mno wacho kanyo. Gimoro nyo Pascal wacho ka. Evidence. Endigo. Sungu eja kana chia kine ma TikTok tag. I'm still alive poranka. Nitire tumoro manyien kama Prince Ndogolo. Nyar jaduong. A notice gik moko ka ma will shock you. Unyalo paro ni atimo mzaha ka. Nitire adier gima da wacho nusani ni. Koro ka Thum ni chakore uneno ka Prince Indah obede kom moro kanyo to ting'o arungu moro kanyo ma wiye chalo serpent en thuol nyigore moga juang. To nyigore moga juang dier odno kako gore no uting'o all kinds of symbols mag Illuminati. We kora nyisi Illuminati nigi symbols gi signs. Number 1 iluongo ni eternal circle. Kuma Prince Indah ochung'e no uneno ka en circle. Gini iluongo ni eternal circle. Uwinja kasto dier circle no kuma koro Prince Indah ochung'e no nitie gibiluongo ni the eye. Wang ochalo wang kama iluongo ni the eye. Mago signs and symbols mag Illuminati. Bas koro circle no kako gore dono ka gik moko ochalo wang chieng to koro lights moko wuok kama. Koro lights go mano be symbol mar Illuminati iluongo ni the light. Uwinjo? Koro ask yourself, why did Prince Indah decide to do that video? Why that kind of drawing on the floor? Samoro enokia, samoro ng'ato nyalo sponsor video. To nyisi ni video ni ada ni shute kama ugol pesa. Tekia gimitimo. Joluo mang'eny bro biro ka to wacho ni tinde manyo pesa tek. Imbe manyamanya. Imbe manyi dhi Illuminati. Wanaona hii ni mzaha. Ne ada wewu kama. Ne nitiere jathum moro okapano ng'eye nowero gospel niluongo ni Papa Dennis. Papa Dennis bene shoot videos mar worth 1 million 2 million de mang'eny. To jine penjore niya ng'ate ne yudo pesa kanye. Ng'atni noduogo yudi kotho. Kasto noduogo wach kanyo niya ochikore koa suji 3rd floor kata 4th floor mogore piny motho. Ne joma chiegni gi Prince Indah wuonya ndare. Nyisi uru niya fame ok nyiew. To fame kinyiew ne chalo loan migole bank. Ichule gi interest. Uwinja? Kendo interest maduong' mokalo. Anatiko gi kanyo. Nikora moga juang ma nitie moro ma bende nogolo jok mopogore opogore machalo kaka
aungo wuoda wendo akeni na notango gi kacha cha jok man gi pete mopogore opogore akeni inyalo manyane kanyo no endo akeni weche mag agula pane evidence mag science mag one temane ma mangeno wera mo social media wachore ni nitie kaka agulu ni endi itiyo kode to sana sana gidio ajawa kinde moko to winjo ni ne entere to sani kendo koro odokira agulu oticho jasoma ini sebede ile sini endi nge mabera hinya ma ok ni ati ikia gima dhi mano pod mana wach agulu manyiso wan wuoye gik miwuoye aya ndigo osawre uru nyiko nyiso ni gimwa wacho ni en gima iwuoye dong uru nyikora moge jwang ma Pascal Sungu gimoro se chanda e chunya ka mochone nyaka kora bi osawre uru nyikora moge jwang ma Pascal Sungu gimoro se chanda e chunya ka mochone nyaka kora bi anyisu ne wach moro wachore kania jothumbe mag ajawa especially jothumbe mag ajawa ni odonje agulu en juok witchcraft freemasonry illuminati tan gine wecho karok nigago abede mus tachne da ng'iyo jothumbe wage koro kawuono tich abich noluongo jothumbe ariyo ramogi kachacha oluongo aungo wuoda wendo mokwongo an pok awacho ni ng'ato ntiere freemasonry podi ma according to my own observation to kang'iyo lwete taneno ka ntiere ring moro nika jakano obuoko penjore ni to ring ni dibene gin mangoto moko minyiew kayole ka mama boys rwako just as a sign of expression koso ntiere gi deeper meaning aungo wuoda wendo wero dhi kidogo achaka neno othicho jasuba koluong ramogi kanyo bang' aungo to kochaki interview ko mako microphone ni tachaka neno ring machal kamane lwete nyikora moge jwang chunya obuok kendo obuok matek koro adhi internet katemo manyo artist moko mag ajawagi kang'iyo pich papati to baneno ka en gi ring moro kanyo papati borwako ring moro kanyo janabi mano the king of ajawa be kang'iyo lwete to en gi ring moro kanyo chunya obuok nyikora moge jwang parona wach moro Ambrose Rachier mano wacho ni en freemasonry embe en gi ring moro kanyo ka kuneno no embe rwako ga ring moro kanyo mano mar freemasonry ka dipo ni agulu odonje ajawa nyithindwa dhi tho mang'eny ne kidonje ajawa tidwaro fame to ng'ato wuonde ni donje kona moro it is only your talent manyalo teri fa pok amini to ka dipo ni ajawa kanyo agulu donje mano future mar ajawa onge anyisou nono kokamano to an Pascal modi jakano achiel kende matek tok tara jakano achiel kende mang'eny ma Pascal Sungu aka jakano achiel kende matek tok tara I'm still alive pod an ka nitiere thum moro manyien kama Prince Indogolo nyar jaduong notice gik moko ka ma will shock you unyalo paro ni atimo mzaha ka nitiere adier gima da wacho nusani ni koro ka thum ni chakore uneno ka Prince Indo obede kom moro kanyo to ting'o arungu moro kanyo ma wiye chalo serpent en thuol nyikora moga jwang to nyikora moga jwang dier odno kako gore no oting'o all kinds of symbols mag Illuminati we kora nyisi Illuminati nigi symbols gi signs number 1 iluongo ni eternal circle kuma Prince Indo chung'eno dong neno ka en circle gini iluongo ni eternal circle uwinja kasto dier circle no kuma koro Prince Indo chung'eno nitie gibiluongo ni the eye wang ochalo wang kama iluongo ni the eye mago signs and symbols mag Illuminati bas koro sakono kako gore dono ka gik moko ochalo wang chieng to koro lights moko wuok kama koro lights go mano be symbol mar Illuminati iluongo ni the light uwinjo koro ask yourself why did Prince Indah decide to do that video why that kind of drawing on the floor samoro enokia samoro ng'ato nyalo sponsor video to nyisi ni video ni ada ni shute kama gol pesa tikia gimitimo joluo mang'eny biro biro ka to wacho ni tinde manyo pesa tek imbe manya imbe manyi dhi Illuminati wanaona hii ni mzaha ne
Adaweu kama. Ne nitiere jathum moro, ok apani ung'eye, nowero gospel, niluonge ni Papa Dennis. Papa Dennis bene shoot videos mar worth 1 million, 2 million, millionde mang'eny. To ji ne penjore niya, ng'atni ne yudo pesa kanye? Ng'atni noduogo yudi kotho, kasto noduogo wach kanyo niya, ochikore koa e sijui 3rd floor kata 4th floor mogore piny motho. Ne joma chiegni gi Prince Indah wuod Nyandare. Nyisiuru niya, fame ok nyiew. To fame kinyiew ne chalo loan migole bank. Ichule gi interest. Uwinja? Kendo interest maduong' mokalo. Anatieko gi kanyo. Erokamano Nyakwaramogi, mano ne engineer Juma the Boy, ne wan kode kanyo no, kendo wago erokamano ahinya. Ing'amo winjo gini, gimoro amora bedoga gi puonj. Kopo ni ati ikaw puonj ka, bed godo. Watemo gocho ne Cynthia Chogo ka chato kwa yode, wabiro manye Toto Fena. Kecho wacho ni obedo threatened gi goons magajawa. Ma engineer wacho ni goons go en mar Elisha Toto to gi Abuja Lamu. Mage jok mogolnwa ka. Teja Ohangla. Gimoro moro mineno kadhi gi LTN yae. Nyi LTN wirigo. Chuo LTN wirigo kabisa. Jogo tiyo tijgi. To kopo ne tikao ng'ato miwin chunye kasti walago. Wawegi kanyo. Ma iluongo no mari nas chieno jamone mbele chiene mineno mbele miyoko. Wachak waromuru kendo a next interview. Kapoki subscribe, please subscribe ne LTN Luo Trending Nation. My #1 Luo channel. Mibiro yudi adieri mabiro kelo nigo kaka en. To wan nga mubiro wache ka. We don't have any power mondo miwa control gima ng'ato wacho, nikech ng'ato ningo bed ni wacho gima nie chunye.